tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Odiochieng' eki ma kawuono kochakore kanyo odiochieng'no manyoro piny Kenya kata pinyno eko kata gwenge eko mag Kaluo nochiewo koda ka kuyo malita mano bang' wito kanyachiel kuom jangolo mar auma e pacho kaeri miluongo kanyo ni Tony Ndiema, ma bende pod wamedo mana oro ote mag lit koda ka kuyo ne familia mage, johera mage duto ma bende nohero winjo ngolo mage ma bende osebedo kogolo kinde ka kinde ka wagoyo mar Facebook Kala TV live, ma bende nyalo chwalonwa kanyo ote mari machuok kiyudo godo updates wa mapile ka pile. Bende nyalo luwowa kanyo e mbui marwa mar YouTube Kala TV, bende nyalo luwowa kanyo e mbui marwa mar X @Kala TV, kachiel koda kamano mar TikTok Kala TV. Iluwo kanyo chenrowa kendo iyudowa achiel kachiel ka wakelo ni kanyo chenro mopogore opogore. Ka bende koro to en mana lit makende kachiel koda ka kuyo mawane kachiel koda ka familia mage, kawane kachiel koda ka johera mage, kata obiro ni weche koro to wachore mopogore opogore, but Nyasaye mar ket chunye kamokwe. Wan bende wang'eyo ni wan mana jowuotha kendo waluwo mana yo achielno. E weche mamoko matimore en ni jamin wach maduong' e doho ma pacho kaeri mano ODPP ne ogolo kwayo makende ne doho mondo mi ne migi thuolo mar ndalo 30 mar ne dhi nyime koda ka timo nonro e wi bura makamano. Kata kamano doho nochiwo ndalo 21 mane gidhi nyime koda ka timo nonro matuta ne jop mar tieko onda mar 2 mano bang' ya e yueyo makende kata yueyo no eko machuok mar aftam. Jopuonjre sani osebet kadok e skul. Kata kamano chenro kata wechego eko mag wang'o skunde pod neno e pacho kaeri. Wechego eko mag wang'o skunde pod neno e pacho kaeri mopogore opogore. Ka okinyi ma kawuono abend achiel kuom skundego eko mag yawuoyi mane kaunti ni eki ma Homa Bay ne wachore kanyo ni owang' mano okinyi ma piny orugo kawuono. Mana ndalo achiel kanyo center no ero kata kar ohala no mong'ere kaka Marachi mano e kaunti no eko ma Busia. Familia mar rawera no kata nyako no eko koro to dwaro ratiro ne nyargi, ma bende giwacho ni nochwadi koda kama gina e kore kendo nowito ngimane kanyo. Familia no eko kane loso ywak malich mokalo ka gidwaro ratiro kendo gidwaro mondo mi obila ma bende notimo tim makochno kata mano chwado nyako no eko koda kama gina omaki kendo okaw ne ondamo mowinjore mar chik. Magi gin wechego ma wasebedo kwaneno e pacho kaeri e kinde ka kinde ma tungni kata muoch obedo e kind obila koda ka jopiny. Nyaka yude ni obila ochwado ng'ato koda kama gina. Obila ochwado ng'ato koda kama gina. Wayie ni obila timo tiji, watimo mos makende ne familia no ero ma bende koro to wito nyargi. Wechego eko magin security pod medo tedore maliet mokalo e bomani eki ma Kisumu ka piny maru pile ka pile. Nyakine pichni maluorore mbui, nyakine wechego eko mawachore ni ng'ato no monji otieno, ng'ato no monji kuma kama, ng'ato no monji kuma kama. Pok otiyo kata mana juma eka yande ne omonj kanyo mano obila mano ochuk dano moko 2 ma bende kutuni aoyae kendo igoyogi kendo iwegi koda ka inyruok kidhi e ute iwegi koda ka inyruok kidhi e ute thieth. Ahinya mano majara Moging Odinga iwacho kanyo ni giyudo oganda pile ka pile. Jogo Moging Odinga iwacho kanyo ni giyudo oganda pile ka pile. Jogo ma bende koro to nomonji koda ka kweth njore mo bende sani owuok oko kendo koro kweth njore mo bende sani owuok oko kendo koro to hinyo ngima oganda ahinya e bomani ma Kisumu koda Kaluo. Kuma richo e moloyo ma weche mag monj ma kinde ka kinde osebedo ka timore e pacho kaeri. En kwayo marwa kata alam marwa makende ni jatend migawo mar arita marwa kata alam marwa makende ni jatend migawo mar arita kwe kachiel koda ka tend migawo no duto owuok oko mar no ni gichiwo ne jopiny arita mowinjore e pacho kaeri. Kendo josiasa bende koro to wuog oko mar no ni wechego mag arita obedo makare. Oboke no ero mar The Standard mowacho kanyo ni osebedo ka ndiko wechego ma oboke no ero mar The Standard mowacho kanyo ni osebedo ka ndiko wechego ma ok odhi kare e wiye en kaka ker e pacho ka
kendo wacho ni osebedo ka ndiko wechego eko mag miriambo. Maeri biro kaluwore koda ka itoboke noero mar The Standard osebedo ka ndiko iluongo ni bold. Gisebedo ka gigolo headlines moko ma osebedo ka target kata osebedo kwe kendo ngima oganda obedo makare. Kae seche nogo to gilo kwe kendo ngima oganda obedo makare. Kae seche nogo to gin giwegi ema gisebedo ka gimako jopiny kendo kendo gilal godo. Mano noloso kotenore koda ka meko maendo mak godo ji auchiel mabende ne gin moko kuom jokanyo makelo ne ratich oganda manowuok oko ne ng'anyo mar tarik 25 dweno mambo yako imeharibika irreversibly, lazima uende nyumbani. And the sooner you accept that your time is up, the better for you. Kautenore kora kamano seche nogo bende ng'at achiel koro noyangi ni nowito ngimane ka ji mamoko ariyo nodong' kora ka hinyruok mopogore opogore. Mano e kar dak ma Mathare Bore Nairobi. Mano bang' ka oganda jopiny nowuok kokalo kuom tend migawono mar arita maiye owuok oko kendo oyango kanyo ni ok gimakore e yo moro amora serikali, na kwa hakika ni watu walikuwa wamejificha kibinafsi kwa njia ambao pengine ni mambo yao ama kwa ile kutafuta umaarufu ama kujaribu kutuonyesha kwamba kama serikali wacho oseyango kanyo ni giseduoko pacho oganda jo Kenya maromo 86. Kata kamano wacho ni oganda jo Kenya mathoth maingo 200 gi wiye pod to okwamo e pinyno kendo koro to girito mondo mi koro to neni odwokgi e pacho kaeri. Oganda mopogore opogore e pacho kae kokalo mbui koro to ywak ne piny owacho mondo mi oneni otimo duto manyalore mapiyo kaka nyalore mar neno ni ogol oganda jo Kenya ma osebedo e pinyno mondo mi oduogi e pacho kaeri. Mago gin ywak ma bende koro to igolo kaluwore manie duond buch siasa mar ODM ma wacho ni ok osebedo kanyiso kata ka chiwo luor ne mosenindo migosi Raila Amolo Odinga ma bende koro to ne ogai mar duond buch siasa mar ODM. Migosi Edwin Sifuna koro to wacho ni en osebedo ka okedo mar neno ni orito malich mokalo legacy kendo rito nying moluor migosi Raila Amolo Odinga ma bende ne osenindo. Migosi Edwin Sifuna bende koro to kwedo weche boko mayande nowachi kora ka jotelo moko e pacho kaeri ni nitiere kaka migosi Raila Amolo Odinga yande ne onge koda ka paro mar ne weyo ng'ato mondo mi ne kaw kare porono ni nobedo maonge. Ka wacho kanyo ni migosi Raila Amolo Odinga ne osetiyo matek kendo nokedo mar keto duond buch siasa no mar ODM bedo gima en kanyaka gi seche gi eki. Wacho kanyo ni migosi Raila Amolo Odinga ne oseweyo ODM e kanyo maber kendo duond buch siasa no mar ODM ne achiel kuom duond buch siasa motegno ahinya kendo man gi uma e pacho kaeri. Emene jatelo no achiel koda ka jotelo mopogore opogore ka moting'o jo od bura MCS koda ka jotelo mamoko ochung' kode kendo koro to siere lwedo dwaro mag siasa e pacho kaeri kendo en koda ka geno ni ka sa ochopo ma owinjore to jotelo go koro to biro wuok oko ayanga mar nyiso chung' mare kodgi. Kata kamano gi sani oyango kanyo ni jotelo go pod nyiso luoro margi kaluwore ni piny owacho nyalo biro chungo chenro gi mopogore opogore tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
Medo rwake kanyo ni machiegni kendo ma en chenro mar Chuny Wach wadhi nyime bang' dhi kanyo e yweyo machuok. E weche mamoko ka watieko weche goeko mag siasa en ni migosi Kalebamisi sani koro to wuok oko gi tung' mosuo koda ka migosi Rigathi Gachagua ma bende osebedo ka wacho ni en jalno maonge koda ka chung' motegno kendo en achiel kuom jogo ma koro to itiyo godo koda ka migosi kata Laktar William Ruto mano mar bedo e kweth makwedo piny owacho sechego ma en to koro to siro mana piny owacho ma pacho kae. Migosi Kalebamisi koro to wacho kanyo ni en ne ochako kwedo piny owacho e ndalo machon mokalo kaponi migosi Rigathi Gachagua ne ni e piny owacho. Omiyo wuok oko tung' mosuo koda ka migosi Rigathi Gachagua kuom loso kome marach ka okwede malich mokalo. Kawaduogo e kaunti ni eki ma Kisumu en ni riwruok mag weg beche kata ba mano e kaunti ni eki ma Kisumu koro to wuok oko kendo kwedo malich mokalo. Wabedo piny kendo wawacho ni ok wayie gi bil madhi mbele miluongo ni tobacco bill. Weche momiyo ok wayie ruba lita gi perak mondo gini wago piny e kot. Sani pod wamiyo sirikal thuolo through parliament mondo giketwa watim public participation. Wabo participate mondo wagol gimoro maber ma jopiny oyiere duto. Kapore wantiere mana e kaunti ni ma Kisumu en ni duol mochung' ne kedo koda ka yedhe mamero ji mano nakada koro ore kanyakla koda ka duol mochung' ne choko usuru mano KRA koro to oketho kong'o ma bandia kata kong'o goeko ma ok opuodhi koda ka piny owacho ma pacho kaeri manengo gi nyalo ingo milion 1 mano e kaunti ni eki ma Kisumu. Mago gin weche go mano yangi koda ka Mikai Nancy Chemutai ma bende en kanyo jatelo maduong' mano e duol no mar KRA mabende koro to wacho ni gibiro tiyo matek kendo giriwore kanyakla koda ka tend loch nanga. And even water that was giving unfair competition to legitimate traders. And we want to commit to the public that it's not going to end here. We are going to carry on as we ensure that we protect our economy and we protect our people. And if we look at our society, most of the people are affected, especially the young people. And when you talk about the illicit brew, they are usually cheaper than the rest. Kwa hivyo tunawatahadharisha wale wenye wanatengeneza bidhaa hizi gushi na wale wanaosambaza, wale ambao wanauza katika maduka yao kwamba tutawafikia kwa kipindi hiki kuhakikisha kwamba mfano huu uliofanyika tena unafanyika tena mwakani ili kuhakikisha kwamba katika biashara zao hakuna bidhaa za aina hii. Mano e kaka weche chalo e kaunti ni ma Kisumu pod waliwoni mathotha ka gino kanyo ni jofwambo magwa mano felo goblisa ka chielo koda ka stakeholders mag pith mag sunflower mondo kwa yie to wadhi chako that project is not less than 600 farmers mabire. E kindeno bende rawere makono omed jiw mondo wuog oko kendo mag pur motegno ne bero ngimagi kendo ne ni gitegore kod timbe mag maundu. Brain Onyango kawuok e ward ma Kojwach adwa address jomatindo e wachni ni mondo mi wayie wawuog oko kaka jomatindo mondo mi wa embrace pur mar sunflower kendo ka wabedo e vikundi ng'ato ka ng'ato mondo mi wa eradicate vulnerability mantie mosemiyo jomo itiyo kodwa e yorno ma ok owinjore. Jopur ma bende oyware nyasino to onyiso mor margi kod puonj mane giyudo ka gisingo mar mako motegno pur mar sunflower e jiwo yuto margi makiny kode kochopo yiero maduong' mar 2027. Nachako project mar gedo ne mond liete ma nyaka sani anyalo kwano up to 46 moseger to 3 more are ongoing mag mond liete ma utegi osehinyore to gi jok ma very needy kata ok en mond liete but en very needy. Se chiwo basari ne nyithindo maloyo 260 first term. Nagolo basari ni all stages from university to secondary schools to primary schools. Nagolo basari. Bang basari kendo kanyo achaka chiwo clearing of the bushes and the road reserves. I realized mondo me a roll out sharp project ne minewa ma hawajiwezi to gi jo thurwa ma hawajiwezi. Ne Kala TV and fellow Goblis. Erokamano mano iluongo kanyo ni jafwambo marwa Felogo Bliss kuom kelonwa report ma kamano. Sani koro to nyakine mana ka in japur nyakine kaka idhi gi season kaka dhi ka sunflower no ema samoro nyalo bedo makare moso wengo eko kata kaunti no eko ma Homa Bay wengo maga Karachuonyo wengo eko mago Ugis sunflower osebedo katimo makare. So pori sunflower no ema nyalo bedo katimo makare, that is what you embrace.
koponi puro gima chielo nyalo bedo ni kelo gima ber, nyalo kelo chiemo e mesa, mano e gima wanyalo timo. Miyo en gima kare ka jopur koro to ijiwo mondo mi wuog oko one kanyo ni gidonjo kanyo e pur mar sunflower. Ka intiere kama sunflower nyalo timo maber, nyalo donjo kanyo e pur mar sunflower mondo mi yuto mari omedre. Yuto mari omedre ne jogo mantiere kuonde ma gik machalo kamago nyalo bedoe. Wechego eko mag mibadhi en ni duol mochung'ne kedo korka mibadhi e pacho kaeri, mano the Ethics Anti-Corruption Commission EACC, koro to nomako kanyo jotije ariyo mag kaunti no eko ma Nyamira, mano kamoting'o clerk kaachiel korka jatelo no mochung'ne wechego eko mag omenda kata finance director migosi Leonard Kevin Nyamasese, nomake kanyo kitudo gi korka wechego eko mag mibadhi momako kaunti no ma Nyamira. Mano bang' ka jotelo go koro to noyudi nitiere kaka ne gichiwo tenda moro mabende ni mag blocks mane iloso godo achiel kuom apices mag kaunti no eko ma Nyamira. Nitiere kaka ne gichiwo tenda no yono ma ok owinjore kendo kelo lal mar omenda. Duolno eko mochung'ne kedo korka mibadhi e pacho kaeri kokalo kuom apisas magi ne jofuaro ute jotelo ariyo godiochieng' manyoro, kama bende jatelo no kaachiel koda clerk mar kaunti assembly no ma Nyamira nomaki ka igeno ni dhi chopgi e doho kinyi ma kawuono. Jatelo no yudi ka opondo kanyo e ode e ceiling, kata kamano apisas go notiyo matek kendo neno ni olor ma gikawne ma gimake kendo dinegi. Wageno kanyo ni dhi chopgi e doho ka idonjonegi koda ketho mag mibadhi kaachiel koda ketho mamoko mabende nyaka ne donje telo osebedo ka face impeachment ma kinde ka kinde ka moko kuom MCS e kaunti no osebedo ka ywak ne jatelo no ni tich ok osebedo ka tiyore makare kaunti no eko ma Nyamira. Bende gisebedo ka giywak kanyo ni wechego mag mibadhi osebedo mathoth e kaunti no ma Nyamira. Kata kamano wageno kanyo ni nonro koro to biro timore mar neno kanyo ni weche obedo makare kendo wechego eko mag lal mag omenda ma aoyaye ma bende sani koro to iwacho ni lal e pacho kaeri kotimore e counties waduto ma pacho ka. Dakika nokosedhi kanyo 44 mano toka saa 5 mar odiochieng'. Dhi mana chope giko mar bedo kodi chino ni eki mar chuny wach. Med mana kete e wang' jowi mari mar Kala TV kiluwa e mbui magwa mopogore opogore. Facebook yudowa kanyo e Kala TV Live, bende kidhi kanyo e YouTube yudowa kanyo e Kala TV, X yudowa kanyo @Kala TV, kaachiel koda ka TikTok Kala TV. Nyalo luwo chenrowa kanyo mapile ka pile kaka gimedo biro ni ka jofwambo magwa tiyo matek malich mokalo mar noni chenro ma kamago chopo ni achiel kachiel kamoro amora ma intiere. Pod waluoni kanyo chenro mopogore opogore mana kaka nasewacho ni kanyo wageno kanyo ni odiochieng' ni ma kawuono puonjre ma bende gin achije maromo kanyo 8 ma itudo kanyo gi nek mar jopuonjre wetegi 16 mane masira mar mach mar utumishi girls dhi chop kanyo e nyim doho okinyi ma kawuono. Odiochieng' ni ma kawuono ka idonjonegi koda ka ketho mar nek idhi chak somnegi ketho margi odiochieng' eki ma kawuono. Mago gin moko kuom wechego ma waluoni kanyo achiel kachiel. Med mana kete e wang' jowi mari mar Kala TV koromo kanyo saa 7 saa 10 ma midhiambo. Jafwambo marwa Joash Odhiambo Mitula dhi keloni kanyo weche manyien e yono kaka gimolo e meswa mar kawo weche manyien. Nyinga en Brenda Genyo, mane chenro mar chuny wach warom kendo odiochieng' makiny.